Oya urenya koromo jwa kinu machini watire karkae chenro mara bakoromo chako sani ayanga bang yudo kanyo chenro mara kaka wanene Radio Ramogi kachel kodaka Ramogi TV mano kilkanyo kod Victor Chino maka jumato sani nyako Ramogi jwa ngada na kel mbaka ka waptemo rango kendo watemane nono ni piny Kenya dhi bedo ka ochomo kama chal nade tok ng'eto mano chiw mano juma mokalo kotenore kod weche gi duto mag rango ni chik omenda mane matiyo kata matayo pinywa mar Kenya nyaka sani mano tok do golo ng'eto mare ni oken kata paro mar chik mar omenda en chik omenda mar higa mar 2023 mano no kata kokelo gik mathoth ahinya osuru mano medre keto piny Kenya kama chal nade bang' kosewach ni nen ataro mar chik kata kano bedo ka otiyo kamano mondo magi ochop kare nyakora moga jwang okantiere ka kenda to nyiga Cleophas Oluoch gi sumo kanya kwar mukenya ka sango tantie ka kodwe lariyo an gi okil kama loka man konyo afuona ne tiend weche gi duto kaka gintiere to in beni turi kod achiel kachiel nyaka giko mar chenro kwa beno dhi tudre achiel kachiel kod CPA Evans Ogutu ka intiere county ma Migori to sani e studio ka antiere ka kod okil kama loka Charles Midenga oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas oyawre warango ka kendo penjo mwapenjo ka sani piny Kenya sani wadhi tiyo gi chik omenda mane ka mar 2022 parono ne owitoko 2023 do osewacho ne nataro mar chik mabang'e ni weche mosebede do kuom kinde moko makoro gwaro nyaka sani. Erokamano Cleophas gi dho ngere waluongo ni seche mabilo gi bill mar finance bill ma ng'iyo kaka inyalo chok weche mag omenda gin gi dho ngere waluongo ni gina proposals ma amend the existing legislations gin proposal mawacho ni ka nitiere chik ni osuru onego bed ni atamalo kama to mondo watere gi malo wanyalo timo nang'o mondo dhi malo koro seche moketo oko wacho ni koro onge chik nitiere chik to manie mana chik mano onego bed ni bedo amended cha ema pod dhi nyime koro king'iyo kaka sani finance bill ma 2024 pod wachne oket tenge then mar 2023 mane jodhi do kendo modhi nyaka court of appeal mowacho ni it is unconstitutional tende ni koro chik mwatiyo godo sani ok wanyawacho ni watiyo gi finance 2022 no bills gi te ne gitemo timo ni gi amend chike manitiere anyalo miye example achiel nitie gimiluongo ni capital gain tax capital gain tax ni chon ne en ga tamala beach tena ni kani uso lopi to ikawo sirkal kawo tamala beach mar osuru to gino nosebedo aming'a ma Uhuru kano bire telo kano tere malo to atamalo 15 for that long koro penjo en ni to ang'o momiyo sirkal osebedo ka medo osuru higa ka higa machielo kendo osebedo gi VAT chon ne en ga 14 Uhuru nokelo 16 Ruto notero 18 koro tiene ni wawuona ni ne en 14 to proposal wacho ni tero 18 to tamore tiene wadok mane 14 cha ema pod dhi nyime kaka sani capital gain tax wadok mana 15 housing levy to pod dhi nyime nikech sirkal nodhi ochuogo pend chik miluongo ni Affordable Housing Levy Act makoro owuoke e finance bill kesa mokwongo sirkal ne do tiyo gi choko osuru mar Affordable Housing Levy katiyo gi finance bill to ne giparo rieko moro ni koro gichuoga bill miluongo ni mayore makende ma Affording Housing Levy Act masani en ana pend chik en chik mopogore gimoro amora ma en odhi nyime koro mane kuma wantiere koro onge gimonyalo the only pogruok en kumoro achiel nikech seche midwaro ng'iyo kaka inyalo finance budget ting'iyo weche mag waluongo gik moko ariyo wan gi appropriation to gi budget koro seche midwaro ng'iyo kaka ida finance that bill to wan gi appropriation miwacho ni an gi million 3 to million 3 ni ada poge migawo ka migawo morom then ifwenyo ni million 3 ni nikech wawuone ni finance bill not the pay teni koro idong mana gi million 2 idhi timo gimiluongo ni supplementary appropriation mano sani to nikech mar finance bill ma 2023 cha mano was financial year mokalo cha
Koro machielo ni mano no, koro nikech financial year mano kalo no onge okonya bedo gi appropriation, I mean a supplementary budget mar that year. Mo bedo go sani en mana mar the current financial year. Yeah. Mana kama entiere sani bende nikech gigi duto na gin mag neno ni ochoko osuru e yo machal nade. Wakili, ka ineno ka thuolo ma sirkal ntiere godo kokalo migawo mar omenda mondo mi gidhi nyime kod choko mar osuru. Gima sirkal wacho kokalo migawo no mano mar omenda en ni do mar appeal loso gimoro ma jabedo ni en obadho kata mbui moro mantiere maonge ler kaka dibed ka ichoko osuru e kinde gi duto. Iwacho ni mano nyalo bedo ni duoko chien weche gi mag sirkal thuolo mar choko osuru. Oketo choko mar osuru kama chal nade bang' ka osekete kanyo osuru to ichoko kata ka notelo ne paro mar chik ma koro en chik mar Omenda Finance Act 2023 pod nentiere motelo ne kanyo ne pod ichoko osuru e kinde mantie sani ne gimede pod odhi medo kochoko koso dhi chung e yo machal. Osuru kidhi choke to ok dhi choke gi proposals mano keti kes koro osewit oko. Idhi choke gi gima tamo iso jopiny niya, king'iyo gimoluongo ni our tax regime, tiene ni chike maloso weche mag osuru te gin chike modhuro. Wan gi Income Tax Act, wan gi Capital Gain Tax, wan gi VAT, wan gi chike modhuro kes osuru nitie pogruok gi pogruok. Koro finance bill ka biro ga to wacho ni chike go tererete achiel kuom gi ilidho ni to section mani monyalo medo section mani in those bills kes waonge gi chik achiel miluongo ni mar osuru ni mar tax gin mopogore koro osuru ichulo mopogore. Koro mano dhi nyime. Mar ariyo kineno gima ne do mar appeal wacho. Do mar appeal wacho ni seche ma itimo gimiluongo ni idayo dho jopiny public participation. Joka noko seche moko iyudo ka oluongi timpenji ni iyie gi chikni kata ok iyiego. To kisechiwo ywak mari kata ng'ur mari to gichako keto gima nyien mane ok giketo e weche mag public participation. Koro mano yudo ni it is unconstitutional. Machielo do wacho ni in terms of gimiluongo ni refund, kes mae ma aparo ni oganda jo Kenya do winjo maber ahinya. Kamano. Do mar appeal nowacho ni refund onge to ne gichiwo reasons ariyo. Reason mokwongo en ni jok miluongo ni petitioners, jok mano chwalo ng'urgi e doho mamalo kano dhi e court mo file gimiluongo ni petition, nitiere gimoluongo ni prayers kidhi e court. Prayers en ywak mari idwa ni court otim ni ang'o. Koro e high court no gichiwo ywak gi, one of the prayers no giketo for refund. Koro do mar appeal wacho ni it is one of an irregular ni dwaro chiwo ywak ma fresh kata manyien mar refund do mar appeal to high court. This thing was never litigated. Tiene ni ne onge ywak kata prayer mar refund e original petition e high court. Koro do tamore. Reason mar ariyo momiyo do no tamore en ni wan gi gimiluongo gi dho ngere ni presumption of constitutionality of an act of parliament. Tiende ni do wacho ni kapok chik obedo declared unconstitutional nyaka sama obedo assented to mochako tiyo mobedo unconstitutional gi court, tiende ni iwacho ni chikno nyalo mana tiyo. Koro gik ma chikno notimo kapod ji ne dhi e doho gimoluongo ni presumption of constitutionality of an act of parliament ne dhi nyime. Koro kunyalo wacho ni chik mane wa declare unconstitutional ni koro ndalo mane pod wadhi e doho chande ni kaka notiyo no omenda manochoko ndalogo ni koro odwokne ji. Kodo notamore e weche ariyo. To mano kaluwore kod nikech ka iwacho weche mag housing levy mano kaluwore kod choko kata osuru mosebed kanyo ka osebed kanyo king'ado jogo matiyo. Wacho ni mae ne odong' nikech bedo ni nitiere machalo Affordable Housing Act mar 2024. Kanyo nokete kama chal nade? No abiro kanyo. Because the doctrine of presumption of constitutionality of an act of parliament nitiere gimoluongo ni contradiction. Mabe akia na aonge kesno barakia ka ukinde mano yalo kesno dhitemo nikech the same do mar appeal wacho ni the act was void, null and void ab initio. Ab initio tiene ni kaka nochakore cha, ab initio en a Latin phrase, kaka nochakore cha
en unconstitutional. Koro penjruok maduong' niya, kiwacho ni it is null and void ab initio, tieni kaka nolose, tichaki wacho ni seche manotiyono, nitie that presumption ni no ber. Aya koro kwa kanyo wa penjo ni e wach mar housing levy. Do wacho niya, sirkal nodhi mochuogo chik miluongo ni Affordable Housing Levy Act mopogore gi the Finance Bill 2023. Koro tiene ni Affordable Housing Levy Tax en odhi nyime nikech ochung' kar kende. Koro en ok obiro affected gi judgment mado mar appeal. Erokamano ahinya. Aduogo penjo mathoth mapontiere kar kanyo koro mojang kani penjo kanyo ni omenda ni koro kose wachne na taro mar chik paro mar chik mar omenda ni kama entiere kara nen chik koro nosechak ti kode oketowa kama chal nade indikonwa kae achiel kachiel SMS en ari adek auchiel nono onge omenda miduoko ni mar housing levy pod entiere kar kende ni mar en chik kien mana kaka entiere ni. Adana winj pach jalo nyoche mag uchumi mabende wantiere kodo ture kodwa kowuok e county ma Migori anene mana batha koni to olosa picha ne maber ni mar malo kocha en piny koni odhi bedo ka okwayude yo makare ko selose maber. CPA Evans Ogutu oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi makawuono watu waka weche gi ka wapenjo ni en chik omenda mane ma itiyo godo sani kama ntiere ka bang' dono mar appeal ne wito oko iwacho ni en te mana kaka entie kacha paro chik mar omenda ma higa mar 2023 en ataro mar chik ni kaweyo machal nade to wadhi bedo ka watiyo gi chik omenda mane to geno gin mage mantie. Erokamano ahinya Cleo mos ahinya kuom deko en gik molos gi lwet dhano gi. Amoso nyekwa jokanyanam kuonde duto ma giwinjowa. Weche mwadak twake kawuono mag chik mar omenda mane dogo piny. Ing'eni chik mar omenda kane dogo piny mar Court of Appeal nitiere effects nikech iwacho ga ni ushuru mar japiny ok inyal choko ka ok nitiere chik ma tayi kako onego ichok ushuru no. Ka sani nineno ka chik mar omenda mane dhi mbele ne en chik mar omenda mar 2024-2025 mane president oko piny nowacho ni oduoke bunge to bunge pok okadhe kata bunge pok make the last resolution as per the legislation madwarore ga e od bura manyiso ni jo bunge nyaka bed ni goe piny by majority rule koko odhi wacho ni en chik makoro ok dhi tiyo. To gima ne diera ni kane chik mar omenda nogo piny gima da penjo kil kanyo nikech wan kaka wa understand weche mag finance chik mar omenda kogo piny to ere kaka appropriation bill kalo nikech appropriation bill o balance gik moko ariyo o balance ni mae kama dhi yude pesa to mae kaka pesa ni dhi tiyo. Koro kisego chik mar omenda piny to appropriation bill in itself ere mechanism midhi raise go pesa nikech gima no ni raise go pesa ni noseduok piny e bunge. Koro an kanye mano ka understand kaka ne ker mar Kenya odhi osign appropriation bill mobedo act to chik mar omenda to timore nade ogo piny. Ento pesa gi nodhi yudo kanye nikech appropriation en balancing adhi yudo pesa kama adhi tiyo kode kama. Mar ariyo Cleo kane Court of Appeal oduoko chik mar omenda ma 2023-2024 piny nogo piny nowacho ni gino norach kaka nochake manyiso ni the principle of public participation nokotim maber yani en gima nobedo conceived marach maonge kama nonyalo bedo go maber iwinjo. Koro manyiso ni chike manopuodho nikech ineno kaka housing levy ni en kano tere court to court nowacho ni mondo mi sirikal o rationalize mondo mi otimre nade mondo mi yani otime yo maber mondo mi chike nikech kiparo chik mar housing levy ni nosego e piny gi bunge mano miye gi thuolo mar mondo mi gitim correction mare. To kane ng'iyo chik mar omenda 2023-2024 e iye kanyo ne nitiere kaka ne giketo issues mag housing levy mane gidhi ng'ado kacha. Ne nitiere kaka ne giketo issues mag VAT. The doctrine of constitutionalism of an act of parliament, I agree, ni mane kako onego bedi, lakini nitiere koro tieng' diriyo mado okolero maber
mana ng'iyo ni ng'eni ng'ato kidhi e kot gimarach ga gi kot ni gimikwayo kot cha ma kot miyi ma kata ka nitie gimoro marach ma kot ne neno to nikech nok ikwaye to kot ok nyal timore nade ok nyal gole oko nikech king'iye matut kanowach ni chik mar omenda ni rach from the beginning to kelo VAT from 8% to 16%. Yeah? Tiwacho ni nokitamo sirikal mar tiyo gi chikni to be norach from the beginning. Manyiso ni dwa wacho gik moko ariyo mopogore. Koro an nadwaro ni kane ber to ne jogi confirm to wach gimoro achiel nikech ing'eni as tax consultant wan wa advice mana clients mekwa on the issues mag rulings mag court to gi issues kako onego bed ni ushuru timore nade ichulo. Chik mar omenda oting'o chik mang'eny e iye. Iyudo ka VAT Act ni e iye, excess duty ni e iye. Omiyo chik mar omenda ma 2023-2024 nokomulo mana ushuru matin, nomulo ushuru mathoth e iye kanyo. Koro kono wacho ni ne orach from the beginning. Ok onego bed ni moseng'adi ka to dhiyo, onego bed ni koro ing'eni gima gini temo wacho ni chakre ne ruling wuogi kadhi mbele ema we utimo kama. Lakini machon to weya uru. Koro for instance, kane ing'ado levies moko mang'eny to ne in gi programs idwa implement to wacho ni gini is unconstitutional. Manyiso ni the program itself that were tied to such taxes be onge kaka inyalo implement unless koro sani as per law legal an ang'e ni in my understanding of financing basic and business law ni koponi chik mar omenda ma 2023-2024 go piny 2024-2025 be ok ti koro 2022-2023 mano bedo action ema nyalo tiyo to mano kel vacuum gine kel vacuum ne sirikal nikech onge timeline mar chik mar omenda. Chik mar omenda kata sani can be introduced ma go through public participation nikech gin mana measures ma sirikal dwa tiyo godo mondo mi gichok ushuru mate yap ge budget magen go. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu. Penjo mipenjo kar kanyo adami mana thuolo akili mondo mi oduoke kotenore koda appropriation bill nikech nyaka sani yangore kanyo niero koro kosebedo chik kendo fuok mane neno kanyo fuok makore lach mewacho ni nyaka sani odhi bedo kata ka iduoko gi piny e yo machal nade to budget ming'ado ka ing'ado gi kaluwore nade. Ageni winjo penjo mane CP Evans Ogutu openjo kanyo kinyado thuolo mondo milerne. Erokamano dho ni wasengeke matin ni ok omono sirikal biro gi miluongo ni supplementary appropriation bill mabe e historia mar Kenya nyaka ne e katiba ne mae supplementary appropriation bill mobiro mapiyo nikech obiro bang' dwe achiel kende. Koro sirikal nyalo biro gi supplementary appropriation bill mondo ong'iane ni to ere kuma nyalo ng'wede weche mag omenda ma kumara ne rach kumano waketo mathoth mabino ka ker ne nyocha wacho ni koro gima wadhi timo wadhi bedo gi austerity measures. Seche mane ker wacho ni wadhi bedo gi austerity measures tende ni nodhi golo nitiere migawo mano miyo omenda. Koro migawo mano miyo omenda go koro idhi tamgi to mano inyalo mana time supplementary appropriation bill. Koro wang'iyo en gimoro mochuogi, en chik mochuogi matin mawacho ni appropriation bill mane wapas chande no wacho ni kaka nachiwo ranyisi ni kara mana milion 3 to wayudo ni koro wanyalo mana choko milion 2. Milion 1 ni ere kaka wanyalo poge migepegi mondo wang'ene ma wamayo man to ma watero kanyo. Koro supplementary appropriation bill chiko yie to mane gima nosetim. Kaka nyaka mentiere bende eng'eto manochiw kod doho mana juma mokalo ni korka kori ni mar en penjo maduong' mabiro on public participation kata choko pach jopiny e paro moro amora mar chik nikech gin paro to pach jopiny ponono itimega e yo moro mang'wech koso ok winjega ahinya e bura mano makanyo kod oganda mopogore opogore gin ji mathoth kendo wacho ka licha en 20 gi wiye ka rango respondents mantie kacha kachiel koda ka jogo manochwalo appeal mane National Assembly kachiel koda ka speaker mano mar od bura mamalo. Jogi duto kama ne gintiere Okia Mtata, ntiere Eliud Karanja, Michael Kojo Otieno, Benson Odiwuor kin mamoko list mabor ma ntiere karkani. Paro mantiere on choko pach jopiny de bed ni en moro monego bed ni rango gi wang' moro maiye ka kinde mabiro wadhi bedo ka waloso paro mag chike
kendo kadhi mondo mi gibed chike ka to bang' tero gi e doho. Erokamano gi in the words of doho mar appeal giwacho ni gi dho ngere ang' naloki gi dholuo ni public participation is not aspirational and it is not progressive. It is immediate and justiciable. Doho wacho ni weche mag public participation o gin gik mabiro nyime mwagombo ni otimre to gin gik matimore sani kes gibiro gi molongo ni article 10 mar katiba e weche gin achiel kuom gimoluongo ni the national values on the principles of good governance. Koro doho wacho ni gin gik monego bed timore sani ma kok omigi maino to ng'ato nyalo dhi e doho mar wacho ni choko pach jopiny nokotimore yo makare. High Court bosa wacho ga pile ni wacho ni weche mag public participation and both qualitative gi quantitative. Koro wan gi framework mang'iyo kaka inyalo tim chok paro. E case mar amenda ni gima jogo notimo marach mana sawacho ni ichuogo chik ni nyiso gi niya mae gima wagombo timo miket je public participation. Kese mitimo public participation itime tier adek. Wan jok maluongo ni stakeholders. Stakeholders wanyalo luongo kaka jo Law Society of Kenya, association mag importers, matatu industries, mago stakeholders. Iluongo gi tipenjo pachgi. Kia kanyo to wan gi jopiny. To gimar adek wan gi gimoluongo ni technical aspect mar bill. Koro the experts iluongo. Ikawo tax experts ikelo kanyo, ikawo lawyers ikelo kanyo. Ka en weche madhi gi weche mag thieth inyalo kelo dakteche, kata ka en weche mag jopuonj kaka CBC ikelo jopuonj. Jok mong'eyo weche machalo kaka syllabus gi machalo kamano. Koro mane meaning mar public participation. Gima hinyo ahiye thurka magara sani na dhi nyime en ni gigi watimo gik maluongo ni for cosmetic purposes. Ka kier mana matin ni nok chuo kogno mar nominees mag cabinet secretaries iwira wira mo mineno kata mana ka jakom mar od bula Moses Otangula oduoko penjo on behalf of interviewees tene o complete answers ka ng'ato wuoyo to kapok ng'ato tieko ne to seroyo owacho. Koro ok mi jogi thuolo penjo mipenjo boko oket gi tago maliet ni to nigo bentim now. The same thing gi public participation. Gitime for gimiro ni cosmetic purposes. Do gitime mondo wachi ni koro ka dhi do nikech kidhi achiel kuom gimo minyalo declare an act of parliament unconstitutional. En ni kono kotim public participation. Kara no kotime yo maber. Koro jogi gitime mani koro mondo record obed ni ne gikete gazette. Ni wa invite gimiro ni memorandum. Ama ni wacho ni wadadhie public gathering iwinjo to hie ogengi kaka finance bill 2023 ni entities madhi miyo chiko gi prochiko gi wiye no dhi to atamalo prochiko no kwero wach mar finance bill 2023 modagi ji mathin emano yie godo ipenjori tang'o momiyo ka ji notamore ere gi no chuno jogi ni nyaka gi pass chik machal kama. Kori penjo ang'o momiyo kare numanyo pach ji umanyo pach jopiny to kuzo pach jopiny to kutigo. Ok inyal chuno ng'ato gi chik mok dhi tiyo. Ok inyal dhi kumoro kes ji nigi priorities. Wasemiyo kata ranyisi no. Kidhi e gweng' mayaw thoth to pi nitiere to gionge gi chiro. Ok inyal dhi tinyiso gin oda kunyo nu bomba ka to already gin gi yawo. Ginyiso ni ka chiro monge kata stima onge go. Tiene ni seche midatimo gimoro nyaka ipenj ni to priority gin ang'o. Mane gima enyo sirkal ke sirkal gidwa ni gitimo gik moko gi agoko to kada gitimo public participation in for formality kata for cosmetic purposes. Emomiyo ka gidhi do to do winjore kendo jomosekonyo migawo mosekonyo jo Kenya endo nikech geto o gitenore gi weche mag siasa. Kes jod bura oningo bede gimilongo ni the doctrine of separation of powers. Oningo bede gi oversight executive. To gin gi gik mo milongo ni party position. Onge jok mosethiro dongruok e thurka malo jod bura. Giketo maino ne public ne party position maloyo maslahi mar japiny. Gimilongo ni parliamentary group meetings, PG meetings. Ni ochok jo Jubilee, ochok jo ODM, ochok jo UDA. Ni one position marwa e bill chalo kama. Jod bura samojo ni position mar bill chalo kama to poko dhi dala
ok odhi e constituency mare jok mano ogone kura ni to uto gini ochalo nade ero onego bed ni watimo koro mano e gima hinyowa. Erokamano ahinya. CP Evans Ogut, wageno ni winjo duoko ma omiyi kanyo bende achiel kachiel. Penjo madani mondo mi iduoknwa sani bende nitiere gik mathoth ahinya kotenore kod chikegi mag choko osuru mathoth ahinya mamiyo piny Kenya dok e chikego manokadh mogik higa mar 2022 mag wechegi mag osuru. Ketowa kama chal nade kotenore kod weche mag mauta ma e kinde ka ne en 8% e VAT nomede mochopo 16% mana achiel mantiere karka. Nitiere gima nochuno mane nyaka keti ne weg ohala duto maluongo ni e-teams. Nowach kata ni nen mandatory issuance mag e-teams invoices ni jogi duto. Mano bende nen gima no omedi e Finance Act 2023 e kinde mokalo cha. Kaeto bang'e nitiere mano wach nitiere duoko withholding tax mano ka pok ochopo tarik 20 mar dwe ka dwe. Mano bende nitie karka. Oketo kama chal nade ka wadok chien wadhi neno dok piny e nengo mag modhi koso gik moko ok nyaka dok piny pacho ka gi lony mar weche mag osuru gi bende. Erokamano Cleo, an gima nyalo wacho ni mokwongo wang'iya ne uru kaka budgeting itimo e Kenya. Wang'iya ne stages ne duto to gi chike matemo siro budget kaka idhi ti godo. Nikech gima hinyo ahinya gima ineno wa discuss ni most of these things are done at formulation. Formulation ema keto pesa midwa tigo e budget to ing'e ni jabunge nikech nitie chik ni bunge ok nyal kadho almost I think en 1% ok inyal temo loko budget ma omiyi gi county executive. En mani you can either decline to approve it or you can approve it. Chik mar omenda ma 2023-2024 ne nitie a lot of memorandum mano orne jood bura mondo mi rejecte. The only problem mano bedo ni jood bura kaka osewach gi osiepna mani studio ni jood bura mang'eny ne kao party position. They were not voting on the finance bill as is. Ne gi vote ko megi chik kako onego bed ni gitimore nade kako onego bed ni gisiro finance bill no kata ok gisir. Omiyo view mar public participation gimosebedo ka hinyowa Cleo, there is no clear legislation mosekale od bura ni mae framework kaka idwa tim public participation. Onge chik Kenya ka which is an act of parliament nikech ineno act of parliament gi draw those acts from the constitution. Nitie mana kaka katiba osewacho about public participation, adier judiciary chik ne ok loso chike. En ng'iyo ka gimoro nobedo maber gi chik kata ataro mar chik. To gik ma koro giloso go giluongo gik miluongo ni case laws. Ng'ato keto opinion ne mano bedo law. Ng'ani bo keto opinion ne kaka onego bed kaka sani court of appeal jadek owacho ni magi ma ne rach. Iwinjo. Koro mano bedo chik manyien mane jo Kenya onge go, but ideally od buro onego bed ni kelo a policy document gi clear framework kaka public participation onego tim mondo mi kik wabed nikech ng'eny chike mag sirikal doho go piny nikech public participation nikech onge chik mane giseketo as an act of parliament ma joyiere ni mae kaka idhi tim public participation e gima hinyowa. To kadhi e wach mipenja mag gik mane nitiere finance bill 2023-2024 ma koro nobedo finance act. Adieri ne giwacho ni gidwa standardize gik machalo VAT, gigolo gi 8% to gikete 16% e weche mag fuel. Adieri ne jopiny nong'ur ahinya e weche mag VAT go nikech we were not after the standardization mar VAT. Wan wang'iyo ni the triple effect mar nengo mar mo kigoye ni pap to dhi ng'ama ngimane ni piny. Adieri kata ineno ng'anyo ma joma tindo chako ni nochakore 2023-2024 kane wawacho ni we umulo mafuta nikech mafuta kimulo timulo a lot of things e economy. Ibro hinyo jok moko man piny. Adieri nokowinji ma koro timore nade ma koro oseng'adi oshuru nyaka sani. Koro gima od bura be nowacho nikech nok gichiwo chik mar chungo pesa gi kani ng'ado gi. Koro up to the time of ruling no pod ni ng'adi at 16%. Koro gima no I expect ni before omigi stay kaka od bura to nonego bed ni
nengo mar mafuta to ne dok piny from the date of that ruling. Gima gibro timo ni ing'eni gige sirikal gi be nigi siasa. Either gibro wacho ni gini noae od bura, gini noae doho, to pok wabedo sawa. Ing'eni ng'ato nyalo ng'e ni ruling to osebedo med, ma ong'e mani mate ruling mar court. To tamore atama ka pod manyo stay mondo mi omed ng'adi ni pok ayudo, pok abedo sawa. Koro ka joka nosesabu gi, onego bed ni gichiwo appropriate circulars ni issues mar fuel, any other taxes is related to it, which was not part of the 2023-2024 Finance Act to bedi, lakini VAT to dog to 8%. And mane kaka my understanding in terms of taxation kaka onego tim. The electronic tax management information system, the ATIMS manegi keto, to give the deadline the withholding tax. As long as those provisions nenitiere, Mane Finance Act 2023-2024, kapok oket chik manyien, kata supplementary bill, masani onego beni ichako. Kato ni general poko appeal, to wadhi e marwa ma 2022-2023, mar 2022-2023, mane tiyo, and they were having issues of ITAX. Yeah? Kaka netimo gi. Koro the issue, the creations of the ATIMs, the issues of the deadline of submission mag withholding tax on 20th, the issue mag VAT on fuel, magi chike manokel gi Finance Act 2023-2024. Omiyo sani kapok sirikal oyudo chik mamiyo gi mijing'o mar ng'ado osuru, nikech as at now adiri kleo nengo mar mafuta pok nodok chien. Manyiso niya, the effect of that ruling pok obedo felt ang'o underground gine ne jopiny. An kane pacha to nang'iyo ni sirikal ka for the doctrine of constitutionalism kendo giwinjo niya mae chik monego bed ni chik matayo Kenya kae ni koseng'ade gi doho to onego gine. From that date nonego bed ni waneno effect immediately on issues mag fuel. The only thing any Energy and Regulatory Authority, the EPRA, the bro wacho ni gin gitimo ga reviews magi monthly. Lakini onego giwe niya, in as much as gitimo ga reviews magi monthly, onego beni ka poni chik mar do seng'ado. Onego beni gibedo piny, they do a supplementary effect of what they are doing, mondo mi gior bill manyien. Gima nyalo hinyo gine en kama kleo, gima ng'eni jioye, gima ng'eni inyowa economy kama. Sama ng'ato no waro fuel, to no ware gi VAT mar 16%, donge. Alafu chik mar do bocha kuwuok, to wacho ni duok gicha at 8%. Ng'amane nigi stoge mang'eny ni, apa ni mane odhi tero kanye, mane gimomiyo wacho ni kata kano seng'ade to nyaka hata yud mana pesa na chate. Mane kama ne siasa nitie, omiyo ng'at mano sekawe gi stock cha time kamano. Ero kamano SCP Evans Ogutu lere eyo makare kalore kaka iwinje. Wadhi no kaka gitimre nikech wacho ni kosa do osegolo ng'eto mare. Omi sirkal thuolo marom nade mondo mi oket gige tim duoko wadog chien e chike mano kadh kendo mane jatend piny okete kok higa mar 2022 mane chiko omenda mokadho. Ero kamano kapok aduoko mano nitiere wach ma Evans owacho kama onego bed ni alero. So owacho e yo ma onyalo mislead. Kipenjo manitiere television ka ni watiyo gi chik mane mar omenda mane. Penjo maduong' en ni finance bill en ang'o? Finance bill en gima iluongo ni an omnibus bill. An omnibus bill en bill matemo amend chike mopogore opogore. En bill achiel to otarget chike mang'eny motemo amend. Just here wawuone kata ni gi chik achiel inyalo bedo gi bill achiel ma amend mana chik no wuon. To finance bill to amend mopogore opogore. Chik no kodonjo ni koro en chik. Ok obed Finance Act. Chike mane bedo amended ka ema dhi bedo amended. Koro ok wach ni wan gi Finance Act. Koro ok en adiere kaka Evans wacho ni watiyo gi Finance Act 2022-2023. We don't have given only Finance Act 2022-2023. Chike mane bedo amended ka kano mulgi kata ok omulgi gin e chik. To kendo wacho ni chike ma weche mag osuru gin mopogore opogore. Mana se kata wacho kaka weche mag income tax, VAT and all those. Koro tenene ka gimoro fail to wadhi e
sections mag chike mane bedo targeted go. Koro waonge gimoro achiel ni Finance Act. Mar ariyo kwa biro e penjo mani penjo. Do seche moko ka ng'adoga, seche moko gimiyoga sirkal thuolo mar timo niya, wa declare gini unconstitutional, lakini wamiyo dweche machalo kama, kata ndalo machalo kama, mondo Attorney General osum paro ne sirkal. Ma kano tem kama ne onge thuolo. Kes do ne wacho ni it is null and void ab initio. Tieni chakruok ne. Koro kaka en, apart from wach mag tax refunds, sirkal ok nyal tiyo gi proposals mane nitiere Finance Bill 2022-23 mar choko osuru. Koro gidhi mana ng'iyo ni to seche man wagombo mondo wa amend chike mag motenore gi weche mag osuru. Kane wa propose section ni obed kama to koro olwar. Chikno seche mane pok wa propose ne wacho kam nango. Mane magidhi tiyo godo. Ko wanyalo duoko penjo. Kama. Erokamano ahinya. To bende jotend migepe mano Musalia Mudavadi mana machini kaka ne ntiere nyima od bura gino mano lose ka kane wacho ni ntiere omenda monego bed ni imedo kata michoko mathoth kan ntiere weche gi mag usuru michoko e migepe mopogore opogore maromo kacha bilion 30 mano kan ntiere e iko omenda ni mano mar 2024-2025 kendo mano bende ne ntiere gino ne tax amnesty kendo gini mane nitie program ne mane nitie kanyo koda jo KRA ma bende osebedo kacha kadire kum thuolo moro malach ahinya. Ma bende ne weche mag tax amnesty ne ne gigo mane nitiere kae chik omenda mano mar 2023 e kinde ma wantiere sani. Oketo wa kama chal nade ka chike gi nitiere jotend sirkal onge mabende chogo nego bende dhi nyime kata ka en ng'wono ma ichiwo e weche gi mag osuru additional kata mamalo mantiere kar kae choko monego bende bedo e higa achiel mag jo KRA makoro idwaro kae omenda maromo bilion 30 monego bed ni choko kendo keto gi kama chal nade. Weche mag tax amnesty gin waluongo ni tax incentives ma seche moko sirkal biro go mar lombo jopiny mondo migi yote weche mag choko osuru. Koro seche ma do wacho ni gigo ok nyalre otamore to gigo gin waluongo ni they fall by the wayside. Gimoro kata no ber kata no raj koro gino dhi kamano. Koro jok mane ng'wono negi jok mane oseoro kwayo ponono mag ni mondo mi ong'won negi ni ero gini timre kaka kata dates go ne bedo ga extended. Gichung' kan. No, wan nyaka gik mwaluongo ni administrative pronouncements. Ok ochuno ni gimoro amora nyaka bed e chik. KRA kata en ginyalo ng'iyo gi kidhi jok motelo ne KRA ginyalo bedo gi those administrative policies ma ginyalo wacho. Kes wan gi policies modhuro kara mar osuru ma ginyalo wacho ni to koro ere kaka wanyalo encourage jopiny mondo wachok osuru. Koro mage ma ginyalo biro godo as part of their policy programs. Kes gimoro amora ok nyal bedo e chik. Nitie gima ka jatelo biro wuon ofis ng'iyo ni to ere gaps ang'o mi osebedo ni ntiere pek e choko osuru. Ere kaka wanyalo konyo jogo mondo ne ni ochoko osuru en weche mag demokrasia. Koro mago weche ma kata gintiere finance bill kara ne gionge to mago administrative convenience message mogo KRA nyalo biro godo. Kes ngeni gima inyo KRA hie KRA en gimoluongo ni is more punitive than encouraging. In kineno kata mana email moa KRA ma remind ni tax returns chiegni. Don kapok yawo email no tikwongi iyamo mondi iseluor ng'ato moko sendakore ni to koro jogi dwaramo. They are never friendly. Nikech kako kete gina jok ma tinde ginyalo kata dhi mag din bank mari ka gichiwo notice e bank ni mok inyal access space ni unless ni appeal case wan gimoro ni tax appeal tribunal minyalo dhi appeal. Koro gin punitive ng'ama donjo kacho ni bed ni ng'iyo ni to ere kaka wanyalo ng'iyo gimoro ni tax regime mar page ni mondo ng'ato ne ni KRA bedo gi in a very friendly way. Makara achulo tax an gi kwe kata ka chulo ni a default an gi kwe ni nyalo miya yo moro manyalo chulo go mos moko tere do. Erokamano anga duweri mondo ayud wach mari mogiko tende kod ka sirkal dwaro ka ochiw stay order tende nango ni gigi duto bende ni moro manyalo rekoso ma osedhi anga duogi ri kanyo kangimedo wach mari mogik sani an kuoma CPA Evans Ogutu kaluwore kod report manopedhe nyim od bura mogik yangore ni
paro mar chik mar omenda mar higa mar 2023 nokotimo maber ahinya kaka nigeno ahinya gi sirkal mar Kenya Kwanza, ka bende kar mondo mi gichok target margi manen bilion 214 ne gichoko mana bilion 131 kende e thuolo no mane nitiere kata ka otiyo kata ka manyien ne pok owitoko kod jatend piny Kenya William Ruto kuome kaka intie kanyo duto rem chopo target manoket kata gino manego bene ochoki nokete obedo kama chal nade e thuolo mane otiyo. Timbena mano gi wach mari mogik ka watieko. Erokamano ahinya Cleo. Gima nada temo wacho mane mokwongo wakili wacho ni seche moko nyalo bedo ni ok odonjo it japiny maber. Gima temo wacho ni ing'eni bill kosebedo passed gi National Assembly to bedo act. En mani bill miluongo ni finance bill ni. En ga kako wacho ni omnibus ni ng'eni ji mang'eny ok winj tiende. Tiende ni oting'o chike mang'eny madhi bedo act. Ineno ka gima waluongo ni finance bill ni iyudo ni oting'o gik machalo kaka VAT act ni iye. Nitiere income tax act ni iye. Nitie tax procedures act ni iye. Nitie miscellaneous fees. Koro gimomiyo waluonge ni kosekadhe ng'eni kele ka ni en finance bill ma japiny okia ni en book moting'o chike mang'eny iye. Iwinjo. Koro for the public understanding en gi gino te kaka ne en gi onywande gi chik duto to iye. Emane do ok owacho ni mane bere iye kata mane rach iye. Gi chike go duto be it a VAT act mane nitie iye mano bedo pass. Be it an excise duty act mane nitie iye. Be it a tax procedures act mane nitie e gini te. Mane gima do nowacho ni koro nigi shida. Nikech kok itimo ne public participation to onge gima ber iye. Nowacho ni as is te nokotimore e yo maber. Kadhi issues ma ipenja mogik mar chik mar omenda 2023-2024. Ing'eni sometimes a tax consultant wanyalo wacho ni ng'i ane new revenue streams manyalo konyi, inyalo broaden tax base kata inyalo increase the tax rate. Iwinjo, manyiso ni vertical iwacho ni nitiere man go sani we amed ushuru go odhi malo mondo mi kata kane mana fuel mafuta mane an go tamed sira mafuta ni fuel amed ushuru iye miyudo ka nengo mar mafuta madhi mbele. To nwatemo advice kata nwatemo keto memorandum ne jood bura ni nitiere other untapped potential ma sirikal nyalo yudo godo pesa moloyo increasing tax rate on specific products. Nikech maka ibro yudo ka kuri chopo ne jopiny an elastic limit ma gima ni pani bro yudo cha kuri tax gima koro gidhi weyo. For instance, ing'eni sama kuri tax ani koro natriembo gacha digo tich iketo na fuel so high. Iwinjo, manyiso ni ok anyal afford. I will decide maybe awe gari na dhot adhi gi matatu. Iwinjo, manyiso ni kama ni ng'eni you will sell much more yudo ka sell in terms of quantity koro dok piny. Ng'ato nyalo wacho ni kar dhi kamoro ga piko to koro adhi kata gi ndiga. Nikech nang'o? Nikech kama iketo gie e level gi koro ok ginyal gine. Koro inyalo paro ni kamedo ushuru ka adhi medo yudo ushuru to kare at the end of it the triple effect kata gimichoko malong'o onge. Mae gimomiyo nowacho ni review the issues ma tax manobedo past 2023-2024 mondo mi uchok mang'eny. To mar ariyo Cleo gima ne nyalo mono sirikal yudo pesa no. Kamano kwa tieko. There are weaknesses in tax administration mar KRA. KRA bende nitiere kaka ne collection percentage of the GDP. Tiyudo ka that percentage has really reduced by around 4% or more. Manzo ni nitiere loophole mar KRA kama ka ging'iyo malong'o ok onego kata med usuru to nigi eri engineer KRA mondo mi ochok usuru magi yudo mondo mi usuru mang'eny owe dhi e loophole mang'eny. Otherwise kamano ahinya an gima ng'eyo en ni chike moko mane koro bedo kagi mane nitiere 2023-2024 koro ok ti. Koro manyiso ni serikal mar do magine bunge koro kel supplementary treasury mondo mi gilok chik manyien manyalo tayo kaka finance
bill 2024-2025 supplementary erokamano ahinya. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu lere yo makare. Nitie ote thoth ahinya ok wasomo gi duto kata pok wachako somo gi to nitie wach mogik madayudo kawuok kuom wakili Charles Midenga. Abane jokenya oyudo fuong'ruok ne wach ng'eto mar bura mar apil. Do mar apil nikech wasebedo gi kiondko achiedh nade mudo lak gi wake mudho e thurka kaluwore gi weche mag kech. To nikech ng'eto kamano weche mag osuru mane dhinyo jopiny koro ogol oko. Gima hinyowa hie ka en luongo ni ofis mar Attorney General. Attorney General onego bed ni somo paro. To yudo ni Attorney General emi obedo advised gi sirkal instead of him or her advising the executive by the law. Wan gi mogwel masani koro idhi chokogno e weche mag Attorney General. Wakwayo sirkal ni ok ochuno ni wadhi e doho mondo wach ni gini rach. Can you do the right thing? Timuru gimung'e ni nyalo konyo jopiny. Wang'ia ni priorities as a country. Seche madhi e doho no ing'e ni pesa di mitiyogo ka wedo hire lawyers to gi time makoro gino igolo oko. Koro onego bed ni ng'ato timo the right thing mondo ane ni interest mar japiny nitiere kanyo. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga kuom bedo kod okinyi ma kawuono bende twak ka warango nyakore mo jwang' ni chik mane mar omenda ma otiyo godo nitiere wote mano donjo kar ka kawuok kuom wakili Carrington Oyo. Wacho ni wakili Charles Midenga articulating it so well. Wacho ni what happens every year and mana basic amendments to existing legislation. Erokamano ahinya Elvis Biko ene chenro ka Eric Opeo wacho ni Eric Opeo ka wuok mar Sabit aparo ni chik omenda makoro debate mana ni mar 2023 kaluwore ni manyocha moko puodhi mondo mi uti ageno ni ioro dakika 19 mokalo iwinjo kama twak ochomo makoro iwinjo ni mane matayo piny mano kotenore kod weche mag omenda. Erokamano ahinya Kimoso Welo bende erokamano kuom paro mar Akelo Brayo ma ochiwo ote mare ne CP Evans Ogutu Loch. Nyakora mga jwang' dakika achiel kende morom odong' kanyo tromo sa 5 mar onyango. En geno mara ni puonjri gik moko 2 kata 3 kata mathoth moyego mago mano bedo kod okinyi ma kawuono kana warango ni chal mag wechego mag uchumi to ahinya e chik mar omenda ma sano tiyo godo ka wantiere kodi kar kae. Nantie ka kod CP Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori mano jalonyo weche mag uchumi kachiel koda ka okil Kamaloka Charles Midenga ka wanani mana yawuot Migori County studio kar ka. Antonyika Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokio nyaka Chisango Oriti Masani med neno Ramogi TV.